Obunga nyaka bet coach Obunga. Wow. Asembo piny maber. Haya. Erokamano Milton. An iluongo ni Victor Witi. Gie tija an okil kama loka. Lakini an e patron mar team mar Obunga FC. Okay. Aja Obunga. Ija Obunga. Kamano. To dala to nyuoli kanyo. Waja Obunga. Onyuoli mana Obunga. Were wan odar. Iwacho ni nodar game chon. Okay. Wuone wan obedo gi nafas mar ng'eyo kuma ne gidar. Aha. Koro wan weg lo Obunga wuon wuon. Okay. Madala koro wan jo Obunga. Erokamano. Nyakwara Mogi mae team manche nolo team manowuok kadho wadh nam chumbi. Team cha niluongo nang'o? Ne waloyo Pascal Anga. Pascal Anga. Mawuok Eldoret. Lakini kawachako ne waloyo Bandari mawuok nam chumbi. Nolo Bandari mawuok nam chumbi. Yes. Kae to lo Pascal Anga ma Eldoret. Okay. Yes. Nyakwara Mogi mano ne en introduction mar yotugo kaachiel gi patron to gi coach mar Obunga FC. Parni tuke mag chapa dimba timore higa ka higa. To maeri en team ma kiwinjo nying mar Obunga tiparo ni en kamoro ma onge gima nyalo timore. Sani giting'o nying Kisumu malo. Uyudoru Kisumu ang'o? Central Kisumu ang'o? Wayudore Kisumu Central. Kisumu Central. Yes. Be mheshimiwa nobiro gonu erokamano. Mheshimiwa osechung' kodwa motegno. Mheshimiwa Chakre Mwalo award. MP ochung' kodwa motegno. Nyaka governor bende nochung' kodwa. Nyaka uchopo kamuloe. Kamano. Erokamano ahinya. Achiel kachiel abro penji Armstrong. In ichako go opira karago. Ere kaka nifwenyo ni in gi talent mar go opira Armstrong? An nachako go opira ka an jahigni 7. Nachako Obunga FC ka. Nachako ng'eyo nanyago mpira maber. Okay. Tisomo kanye? Isomo kanye? Asomo Alliance High School. Alliance High School. Nairobi? Kiambu. To ere kaka niyudo thuolo midhi goche chapa dimba ka school dhi mbele? Team ne kwa school. Team ne kwa thuolo. Okay. Ma Alliance ka bi goche. Aha. To wachane kaluwore gi kaka ni chako go opira. Ang'o miyo ne yiero mana position ma namba 10? Position ma namba 10 nochuna go gi coach. Coach ema nochuni go. Kane oseneno kaka itugo to ng'e ni nyalo mari ni e namba 10. To geno mari gi weche mag adhula chopo kanye? Iparo nang'o in future? Ineno kibro rem mana Obunga kaka te chapa dimba koso nitie kama chunyi geto ni Nyasaye kokonyi to chieng' moro ibed kama kama? Koso idwa dhi gocho ne Arsenal? An after higni 5 agombo nadhi atug oko mar Kenya, Europe. Kaber to Newcastle. Newcastle, idwaro Newcastle? Ang'o miyiero Newcastle mopogore gi timbe moko? Kaka gitugo ema moraga. Aneno ni kanye manya an be gi kaka tugo anya fit. Okay. Aha, to ini support team mane EPL? Ana support Arsenal. Arsenal, ang'e ni Arsenal. Erokamano ahinya Armstrong. By the way, Armstrong, coach, Armstrong iwachonwa ni ema nobedo MVP e chapa dimba mangima. Ngeche ni jatugo maberie molo jotugo te. E chapa dimba mangima chakre piny kamano. Congratulations Armstrong. Erokamano. Mano ngeche ni wakelo ni jatugo manobedo maber e tournament no te. Chapa dimba te king'iyo ene mano yiere kaka jatugo manotuge maberie moloyo. Collins, nyisane ni chako go opira karang'o? Ere kama ni chako yango ni inyalo bedo gi talent mar opira? To ng'ano manojiwi michopo kama intie? Gi kaka Armstrong wachano, nachako go opira ka wajo higni 7. To be wan ga nwagoga mpira mara jwala cha e pap kuma sani watugeno. Okay. To kaka coach nobiro, to coach aneno ni nyithindo gi nera ni gima gigo ni nyakonyogi. Tema wachako mobilize ji kaka wan. Kwanza ne nan gi Armstrong gi osiepna moro iluongo ni Garang. Ne en onge kode ka. Okay. To wachako mobilize ji. Ema gi sani kaka ineno ne bwa chopo nyaka kuma wantie ni. To nwago ga nyaka league moko matindo tindo kata e gweng' kono. To koro be jonyuol miyo support, be giyienu gi miyo thuolo maber, be kata gibire pap neno ka kugocho koso gin giwacho ni mago nyithindo molal? In fact koro jonyuol kore mamiyo support ahinya. Kaluwore gi weche opira, janyuol dwa ni bang' kisetimo tije gi mekot, to koro omiyi thuolo idhi adhi go opira nyaka sama ang' iduoge, lakini koro
kikang kadh sa ma gotieno. Ere kaka balance opira gi somo nikech ing'e ni somo be nitie ka makati neno ng'ato kaka Olunga en engineer togo opira kendo go opira e tim maduong' to pod no somo mobedo engineer. Ere kaka balance somo togo opira? An personally anya wacho ni kaka balance bol gi somo en ni seche moko iyudo ni kan e school iyudo ni time mar opira omiwa kata gimoro ka 1 hour 30 minutes. Koro mane sami nya tiyogo maber e go opira maber. To dala koni kwaduoge seche moko iyudo ni wan gi library moro iluongo ni Shofco ema opira nya yudo ni wadhi e pap chakre saa 2 nyaka saa 4. To bang' kanyo gimoro chakre saa 8 nyaka saa 10 wanya dhi library kanyo wapondo po somo matin wang'ego mang'eny. Ti somo kanye? Ana somo Ngere High School. Ngere High School form? Aja form 4 sani adhi tieko. Ai, karidhi matieko ine form? Ane form 2. Form 2. Okay, coach, aduogo iri coach. Ere kaka ne fwenyo nyithindo gi? Ere kaka ne yudogi? Nikech Obunga duong' kendo ang'e ni talent nitie. Ere kaka chopo kama iyiero ni mae mowinjore gi mae mowinjore gi to jomoko iweyo kanye? Jomoko go ikonyo nang'o nikech talent ng'eny Obunga. Mondo ne gibed national champions, ngeche ni talent ng'eny kanyo. Ere kaka i decide ni koro kuom joma gocho Obunga gite, mae team na? Rokamano Milton. Mokwongo aja tuko Obunga FC mano retire babet coach. Okay. Pap kanyo en pap maduong' pap wa Obunga no. Sama joma dongo timo rako nyithindo gi ne gigo mpiji gi majwala gi malo pap moro matin kanyo. Koro mane interest mag gibuild mondi. Koro kana kawo gi taketo gi kamoro achiel tamegi mpira ma Adidas ni. Koro kanyo wachako yiero gi from under 10 wadhi under 12 nolowa games te ba chunyo dwa tho kwadhi under 14 walo games te boka okikombe kanyo mwachako wabuild go interest nyaka wachopo kuma ntie. Okay, makoro wach ni ini kawo gi kaluwore gi kaka ineno ka gitugo kaka mabire mpira mabire papo go. To in a situation miyudo ka nitiere kata ji 4 manyalo go number 10 ere kaka idwa pango gi tineno ka giduto gibeyo? Ere kaka idwa yiero ng'at maber mologi? Mpira wacho ni mpira miyo kila ng'ato nafasi ne. To nitie mpira ka yoro nyamba parni nitie manya shoot to nitie moro mong'e change ji. Koro imige me nafasi gi saa mowinjore. Ok riembo ng'ato ni marach maber. Wan kod gi machal kama kata 4 to ma en oyudre boyudo MVP no oyudre. Okay. Aya achaka wuoye gi patron iwacho na ni in a patron mar Obunga FC kendo ing'e ni being a patron nyaka imany ne team kaka giyudo support. Coach to tije en puonjogi, jotugo tiji gin gocho, to team yudo support nade sama gidhi e training kata ka jatugo hinyore? Ere kaka ukonyogi mondo kata jonyuol obed gi chuny ni yawa nyathina to dhi e training ma kata ko hinyore to definitely obro yudo kaka ikonye? Nitie jomage masirou? Erokamano. Kachako team marwa ni en mar konyri kendi gi dholuo. Okay. Koro ng'enyne konywa wuok e ofukewa. Okay. To wan ma wan kani wan mana representatives mag jomoko ma bende wan go. Wan gi structure. Kiweyo team wan gi organization miluongo no Obunga Youth Sports Association ma en CBO. Koro buo CBO no ema Obunga FC bende nitiere. Koro e CBO kanyo wan gi structure ma ane jakom kendo. To wan gi jagono ma wasichunga ahinya weche mag mpira gi miluongo ni John Omondi Okelo. John Omondi Okelo mane coach, head coach kapok Ucheni. Ma bende owuok e lwetwa. Uche ma koro coach ni bende owuok e lwetwa gi John Omondi. Kasto kiweyo John bende wan gi treasurer to gi secretary. Koro team no ema wagodo bum kuonde moko ka seche ma wadwaro kony. Lakini kony ng'eny ni ok bi. Sani ma koro kendo ukonyowa, umiyowa wabire limelight gi platform. Ji nenowa mita seche moko ka wa perform maber to josiasa bende biro. But kia chien kanyo ana chako konyo Obunga FC kaja form 1. Kasomo tudi buoro kocha. Koro gimiyudo matin mari ma pocket manager nikech mwalo wakacha bende pesa ok dwarre mang'eny ahinya mondo talent odhi. Ng'ato ko chapato go ganda ena kare orome go gompichare. Koro mane kaka wasebedo kwadhi kwa makre gi John ni
Mama must be our fifth or sixth generation. Okay. Third generation nen uche gini. Koro bende wanyisi ni bende kwase dhiri moromo tiduogi konyo team. Koro bende rodhi odonjo mokao coach mogolo jogi oko. Koro ng'eny ne en konyri kendi kowuok e ofukewa to kwa yudo jogo ma josiasa sama watimo maber. Ke josiasa bende ng'eno ero sama udhi maber to giriwre to uyudo gimoro matin. Sama wayude no kaka koro mar Chapadimba dhi biro 1 million. Tisoe agulu wakao mana bathi matin emipogo nyithindo giwacho ni madhi unyiew go sabun but modong ni nikech pod wan e county league to ntie gik moko mang'eny mabende nyaka watim mbele nyaka wakan gima wayudo matin koro mane kaka osebedo to seche mutugo ga uparo nang'o seche ma koro tugo kaka Chapadimba Safaricom ema chung'ne gimoro amora koso training ang'o koso un ukonyoru kendu kae to udhi urado gi tim machielo ng'enyne wane mane wachung'e gik moko kuom ranyisi kata timbe maboyo samoro timo a coast gibire finals Kisumu uneno ga nang'o nitie kaka isiro yes sama koro mipiche chako ng'eni koro Safaricom Chapadimba nochako higa mokalo lakini ka koro udhi e final kaka mar national ni ndala 4 ma timbe obiro no nyaka wan Kisumu no nimiyo wa karnindo ilongo ni camp ma Safaricom ema timo nade ema chulo lakini kaka prepare utimo training kaka chiemo before the actual piche go to unemu kata lakini ndalo ma koro gochogi to chiemo mo chamo gi kaka uchopo kamuninde gi kamuninde Safaricom no kao kendo wagone giero kama na en yes iwacho ni bein gata go wadu moro mago opira kosin kendi e familia maru nitie kata wete ni moko ma jo opira an go adwa maluwa mago opira enogo namba di ogo namba 2 osomo kanye osomo school moro ni Katsam Kisumu Nairobi to koro kaka ije igni adi kama anaje igni 17 koro in gi geno moro ni chieng' moro ni tu kata ne national team mar Kenya koso in ne dwaro mana ni kaber ti dhi oko mapiyo an gi geno ni this year kaber to adhi tuge national team mar Kenya kata mar under 20 donge haya aik donda ka peji in bende kaluwore gi position manitugo ineno kinyalo chopo rang'iny mitugo ne national team ija igni adi sani gisani aja igni 18 okay kipande mapok ikawo in gi geno ni biro tugo ne national team an geno nitie kabisa ka luwore gi kaka jogi dhiro piny koni an gi geno ma Nyakwaramogi mae okombe ma Chapadimba mae okombe ma Safaricom nomiyo mae okombe ma Safaricom nomiyo timni to kane giyudo loch kaachiel gomenda ma bende ibiro miyogi ang'eni pok omiyo donge mar siling milion 1 Armstrong bende nitie mich mibiro miye mar omenda ching kaluwore gi thuolo ma oyudo go loch mar bedo MVP koro en gima ber mokalo ma kata king'iyo tineno ni okombe nieri en gima duong' kendo gima ber mokalo Nyakwaramogi maeri en tim mar Obunga FC giting'o nyingwa malo wan bende nyaka wabed kodgi ka mondo wasunggi piny mane Europa kata Ulaya migombo goche mokwongo agombo goche piny ma Spain okay in anagombo goche piny mar England competition nitie kata Spain competition nitie challenge ma Spain nyalo bedogo somo dhok no piyo England tinyalo wacho kisungu kiyudo coach ma translation anyway opira to jigo agoya kamoro amora makpana ni uneno ni Obunga bro chopo kanye un kaka jotugo Obunga FC nyalo chopo kanye in future mopogore gi Chapadimba be nitiere situation ma chieng' moro Obunga FC bro gocho kata league maduong' mar Kenya uneno kamano koso nikech un under 20 uonge matumaini in fact mano koro galamo wa chakre chon walamo ga Obunga FC be oyudre kata ka go league ma wan nyaka gi Gor Mahia gini kata gikichope NSL kaito gidhie KPL lakini wan wagombo nwa go league kata kwa chake division 1 kae gisani pod wago county league lakini gombo wa en ga ni mondo wago kata Premier League kata NSL mondo wayude competition gi jogo coach ginya chopo kanyo
ginyalo chopo. Ting'e ni kaluwore gi age margi kata ne gichop sani to age margi tin kata ka gichopo e league mamalo dong ineno ka challenge nyalo bedo. Onge challenge moro amora mpira. Mpira is not about ok en wach mata mar age. Kaka an coach, I believe ni ng'ata nyako mpira. Kata bed under 12 inya gocho gi joma dongo. To in sama ni ipuonjo nyithindo gi be ni in gi geno ni ubro kawo Chapadimba koso ne utema tema? Wan gi geno higni 2 mokadho kapok wago Chapadimba higa mang'eni higa mokwongo wagoye tem wakawe kendo. Higa mokalo nokugoye. Wakwagoye wan mana gi geno ni gini kaka jigon chiemo ni aka wagoye wan. To bahati mzuri ni wagoye higa mokwongo to makawo go nationals. Dong nyalo bedo ni ukawe nikech ne un e home team. Crowd pako uma koro piny licha. Crowd ne luwa kata wago county league. Okay. Okay. Patron, inyalo nyisa ni to koro un gi mpango mane in future gi team ni mar rowere nikech kata rowere gi gima ber munyalo timo ne rowere gi kata kaneno Bunga FC wuore ka nitiere kaka inyalo timne gi scouting kunyalo tudo gi scouts. An gombo mara do bedo kata ni mondo scouts moko bi onegi mondo kawogi gidhi oko gigoch oko kajacha ok mon giduogo gocho ne national team kapo no yiergi ni ginyalo gocho ne national team kata under 20 kata ngo pod ginyala lakini pacha nego be nitiere kata paro moro ma ungo kaka patron mar tudo scouts mawuok oko mondo bi one jotugo gi. Erokamano. Nyaka wach ni kiweyo joma koro wan godo gi wan gi jogo mosewuok Bunga FC mogoche Premier League. Wan gi jotugo ma wan watiego. Anyisi ni achako gini 2001 kana ja form 1. Nitie jowa ma kata sani goyo Premier League. Wan gi Steve Otieno, gocho Nzoia. Wan gi Salim Odeka mane en captain mar Bunga FC, gocho Kakamega Homeboys. Anyalo kwano moko kendo. Koro tiende ni wasebedo gi mpango. Wan gi moto miwacho ni education and sports for behavior change. Koro wariwo gik moko ariyo gi mondo wami vijende gi nafas kendo platform mar mondo negi. Emomiyo number 1 wamor ni Safaricom nomiyo wa platform. Makoro ero wachopo kende Ramogi TV ka kae bende nitie scouts madhi neno gi. Kiweyo ma Jomodhi Spain oyudo nafas maduong' mondo scouts ma international otimina onegi. Wabende mwalo kacha kiweyo county league wan gi competitions tournaments ma watero gie ma wa register as a team mondo nyithindo gi oyud nafas mar mondo negi. Kiwe mano sikunde ma Nyanza sani biro mana irwa nikech osewinjo umbwa kata kapoka wachope Chapadimba ni miwa nyathini mondo goch ne sikul to wan wachul ne school fees. Wan gi nyathi achiel Ringa, wan gi nyathi achiel St. Mary's Yala. Kijana ni noyudo nafas mondo puonje Maseno nono. En mani kono wacho ni ka wacho ni ane wuon nyathini. Good. Nyiso gini Maseno to be lakini adware machiegni nikech ne adole ka. Mona ane kaka nyalo woche. Kiweye wan gi nyithindo chiegni 6 Goseta mani Trans Nzoia. St. Anthony's wan gi nyithindo 2-3. Meaning ni wasetimo connections ma wasetimo wan wawegi kaka jotelo mondo mi wang'ere gi jogo ma jodongo e weche mag mpira. Kijana ni nyobedo scouted national county team for youth. Donge kolo. Macha nobedo scouted at Harambee Stars under 18 last year. So it means ni wasetemo karwa gi chuok mar nyalo ma wan go wasetemo masani bende wang'ere makoro Chapadimba ni medo mana kendo ng'eruok ma wageno ni nyithindo mang'eny nikech kiwe jogi wan gi structure sani wan gi under 12 wan gi under 15 kuma wadegi goche kamano koro wan gi geno kiweyo mano wa jogo ma bendo miyo Nyasaye luor koro wageno ni pok wabiro kamano. Maybe adwa naduo kuom ang'eni kata nitie osiepeni makoro neni e TV bwana ing'eni yudo thuolo mar mondo neni e TV ok yot. Osiepeni mama kata ng'ana abro mi thuolo mondo imosi e jomoko king'iyo kamera nicha mondo imosgi. Kwanza Adamu so mamwa ang'eno nena kumentie to siepega en kaje sani en Kisumu kuso Nairobi? En Nairobi. To siepega be mantie Obunga manena kaka ng'a siepeni miero Garang. Mano jatugo wadu. Mano jatugo wadwa. Ging'eny. Tano katuo ni thuolo mosgi mosa. Garang. Kidum. Chea.
jogo te nena adwa mosou uji kakamua tu unbe ubi chieng' moro aneu kae. Okay. To wach mogik ka tieko kodi nikech ok adhi duogo ka. Wach mogik minyalo kata mana wacho motelo ne jogo manoko kocha man gi talent to maybe pok giyudo thuolo mar tugo. Gima yanyisogi ni en kik giluor ji express. Talent en gima chulo ji to mana kitiyo kode maber. Kitiyo kode maber. Okay, Collins, nitie ng'ama neni sani emani nyiso ni bwana an adhi e TV, dhi unena e TV saa 8. Sani koro gineni, ok ifwane kata jonyuol. Janyuol tang'eny sani nena, amosogi kuma gintie. Gin kanye? Gin e ot sani. Ot ni kanye? Kisumu. Obunga? Obunga. To ang'eni nitie nyaka jotugo wetega ma be nena. Ang'eni ka Bonke, ere amosogi gibe kono. Okay. Mago kende? Kata mana jomisomogo? Joma somo to kanyo onge manyiso ne abire TV. Okay, nyisogi. But ang'eni gineni. Okay, maybe coach wanyalo biro iri. Inyalo wacho nang'o, nitiere ng'ato samoro gombo ni mondo join team mar Obunga FC. En gi talent, adiete en age no. Maybe okodak Obunga. Lakini ko biro mineno ko tugo, mo convince ni jatugo ni to ber. Adwaro, aonge ng'at maber e position ni. Be nitie kaka inyalo kawo ng'ato mowuok oko mar Obunga matugi ko convince ni en jatugo maber? Nyalore. Kech nitie moko mwasaneno. Ng'eni Obunga en geto. Yes. En Kibera ma Nairobi. Yes. To ma patron ne ok chal gi parents te. Nitie ma patron osakonyo. Patron gi team manager osebet piny bokonyo. Ma wan gi kamoro ot moro achiel ma patron ogolo. Ma jotugo moko nyal ma mine gi ok nyal to gi odak kanyo. Koro kata kowa mabor lakini wang'eye ok onyalo ama onyalo. Ka ginyalo ka parent janyuol nyakete kamoro weland good. Ok onyal sana to owuo gi patron. Ni koro kete kachacha mondo wakonyo wambe wamany nafas kuonde modhiegi. Okay. Aparo kamano. Patron, inyalo wachonwa ni to kaluwore gi chenro ma un godo gi team nieri mar Obunga. Ang'o minyalo medo manyalo jiwo kata jok moko ma koro neno usani, nikech sani koro wan gi ji mang'eny mokalo Ramogi TV neno nyaka Ulaya. Joma koro neno uto nigi interest ni samoro ginyalo timo limbe mondo gine team mar Obunga. Inyalo wacho gi ni yudo unade. Ere kama kata ka biro Kisumu na biro Obunga. Ok anyal chako luor rata pinyo ni an Obunga, adwaro Obunga FC. Iyudo ukanye bentie kama une station kata office maru minyalo yudwe kata tudruok maru mar mbui. Erokamano. Mokwongo kiyie na bende afwane mafans. Fwane mafans. Mafans nicho chung kodwa motega. Winjo kime iwacho kanyo. Achiel kuom gigo momiyo aparo ni ne waloyo kikombe mar Chapadimba. En chung motegno. Mane mafans ochung kodwa kwa wachake county level, ma wadhi regional level Homa Bay, ma waduo Kisumu. Mafans Mobunga te, gima Kisumu te, gima Nyanza te, manyocho wuok kar rombgi mobiro mo support team mar Obunga FC Mamboleo. Wago erokamano Nyasaye omedu. Mar ariyo, ago erokamano ne jotend Obunga FC moko oyudo nafas mar biro ka. Kotelnegi gi John Omondi Okelo ma en team manager, gi John Paul Ochieng ma en treasurer to gi secretary general mosetimo tich matek ahinya iluongo ni Daniel Ochieng. Gisebedo kodwa motegno. Mar adek en ni ok wagig e Chapadimba ka. Wakwayo ni jogo maneno wasani to ohero gima nyocha watimo, ma Nyasaye nyocha okonyowa ma watimo, ni ginyalo chopo irwa. Wan gi page e Facebook iluongo ni Obunga Youth Sports Association OAISA. Okay. En Facebook kacha. Obunga Youth Sports Association. But NCBO. NCBO. OAISA. Okay. En Facebook kacha. Anima manage page no koro kohor messages tajayudo gi. Mana chiel. Number 2, Obunga sani nyaka nyocha koro wawin regional Chapadimba gi national Chapadimba. Wane oseketo wa e map mar Kenya. Ma kibira Obunga Junction okinyal la. Iwacho ni dwaro kor gi wakili, ane wakili no. Ane wakili achiel Obunga te koro kiwacho ni wakili gibro keli nyake o. Kamano Obunga Sports Complex bende koro ngere. Ene bath Kenya Breweries Kisumu. Kidonja kanyo tibro nyisi ni team manager ode ni mana 200 meters kiwuok ka, wakili bende ode ni another 200 meters kiwuok ka. Koro wayudore mayot.
To bende kiyie no ata anyalo chiwo namba mar team manager. Chiwa team namba. Team manager ng'eno ok nyal tamre mondo achiw namba ne kech en moran affairs mag team namba ne 0724 224 015 nono abiriyo 24 224 015. Mano team manager John Mundi okelo. Waseyudo kony kuom jogo mamoko bende ok ong'ewa kata. Ng'ato reach out wacho ni an adwa na nyiew nume piche nikech ok warom. Wan gi nyithindo ma bende nyonyuol ma bende dhi join team under 5 under 7. Koro wago erokamano jogo manya miyowa piche, jogo manya oronwa uniform, jogo manya oronwa training kits machal kaka cons gi. Okay, mogik ka watieko nikech aneno ka onego wadhi e chenro machielo. Inyalo nyisowa ni to nowach ni Chapa Dimba na Safaricom nitie jotugo mibro luom mabro dhi timo orako e piny Hispania kuom thuolo mar jumbe 2, aparo ni jumbe 2. Obunga FC boyudo thuolo mar yudo jotugo moko moluom mabodhi e piny Spain. Kamano pok wayudo formal communication lakini gima wane Safaricom owachonwa ni jogo manobedo best player ma iluongo ni MVP, manobedo best goalkeeper, to gi manobedo top scorer e region to gi national, gin automatically oseluomgi e team mar ji 32 ma ji 16 gin chuo, 16 gin nyiri. Kuom regional, Nyanza region kane waloyo ne wane ma wane gi jagol ma best goalkeeper iluongo ni Jonah Low. Ne wan gi top scorer ma en Dano Mala, owade gi Omala ma jagol ma iye. Sani en Mali ok oyudo nafas maduogo konyo team lakini omor kodwa. Koro bende noseyudo tiko ne en Mali. En e academy moro Mali. Nokawe wach Chapa Dimba ma regional ni. Koro en noseyudo ticket ne, otiko ne noseyudo. Kanyo bende ne wan gi MVP e regional level mane en Jojo Gutu. Masani tugo ne Michael Olunga Football Foundation. Yes, Emofa. Obende noseyudo tiko ne e regional level. Wan kode nationals. Kibire nationals bende ma waloyo ni wan gi MVP ma en Armstrong. Bende noseyudo tiko ne. Wan gi best goalkeeper ma bende sani ni Mofa iluongo ni William Odek. Mangeche ni chiegni ni kuom koro wan gi ji 16 no wasekawa beach. Odwa lemo ni wachak wayudi 2. Kech Collins be nyocha neno ka namba 2 nodwa thuthni maber kabisa. Obendo donje kanyo. Jogi ng'eny gi pok oyudo kata ndege. Ma en nafas nyithindo. Gibro idho. Erokamano. Akia ni nitie ng'ama odong' gi wach adwa ni mondo walor ka mondo wadhi komachielo. Coach. An ago erokamano ne ji temo Obunga. Kech ang'eni sani gini walando mang'eni kila ng'ato sani nitie TV. Ago erokamano Ramogi TV. Mae gimokwongo mana biro TV Island. Pok abiro kamoro Island. Awuoyo microphone e pap. Lakini ago erokamano kuom luongo wa me wasani. Ago erokamano maduong'. To be nitie timbe moko around kuondego nitie wan gi Nyalenda, Kondele, Obunga, Nyawita. Ma ekwayona mon Ramogi wuothe ground. Ramogi TV nyaka nyabire pebewa mathindo gi. Kech ok wadwa ni Gor Mahia osandre. Un munya konyo Gor mondo scout man thindo gi kadhi e Gor. Kora gombo ne akwani Ramogi TV kanya wuothe pebe mathindo. Kech ka Nairobi kaneno kaka gidhi Babadogo, gidhi kure. Gidhi Obunga Sport Complex, gidhi e Nyalenda ye kaja talent ntie Kisumu environment wege Nyanza mondi Kisumu to pare ni Kisumu onge timu mora magoe ne sela makata mago Premier League wana Kisumu All Stars kende. Nyakwara Mogi en Obunga FC joloch mag Safaricom Chapa Dimba man second edition ma fourth edition Safaricom Chapa Dimba tielo mar 4 manologi tim mar Obunga FC makoro ibro miyo mich ma siling $1,000,000 kaito nitiere kendo tim machielo mabende iluongo ni Plateau Queens. Gin bende wabro manyo gi mondo gibika ginyiswa kaka ne giloyo, ginyiswa kaka ne giyiero jotugo. Adwa ni mondo wakaw yweyo matin Nyakwara Mogi, Obunga watieko go, kata kamano wakwayo no hayo maber e kinde mabiro. Erokamano wakaw yweyo matin waduogo e paw tuke. Lakini mzee, siede. The wazee in kijijini have